pinje mopogore opogore nyata pinje mago mag Afrika kata riwruok mag pinje Afrika AU African Union kawuono goyo tach kendo gichaka yanga chenro no mar twak e wechego motenore kod lokruok chal mar kor lwasi. Emomiyo nanyisi ni wadwa chamo top leo odhiambo ma kawuono wantie gi achiel kuom jokanyo mag romo no. Ka bende wadwa ng'iyo tang'o gini mantiere kacha. Waneno ka kijende nowuok oko mar ywak ne oko orew pachgi bende oko migi ndikruok makare mondo mi gidonje iye kacha. Ne gisingo ne gibro ng'anyo gibedo ko kacha nyaka ang' widon gi mondo gidonje iye kacha. Kuom mana kelo ni ng'ano bende kone ni iye kacha mondo nyisi gino matimore. Machiegni Ivan. Ero kamano Lydia. Nyisa ikora Ramogi ni to in ija kanye to itimo ang'o? Gi nyingi iluonga ni Evans Rabong'o, an wuod ge Masumbi. An e lony mar weche mag pur kod weche mag lokruok kod lwasi. Sani atiyo gi kambi mar Continental Reinsurance kuma wamiye jopur kod jok mohinyore okumba masirogi ma ka masira owuok kaluwore gi weche madhi wacho mbele kae to wamiyo gi chudo. Koro mane gima timo napuonjora higa to napuonjora weche mag pur kas kabiro oko kae tafwenyo ni pur ok en pur apura. Pur nyaka bed gi weche mag pesa. To ka japur olal to wito pesa. Koro afwenyo ni nitie gimoro ni insurance. Tiende ni okumba mageng'o masiro jopur ka masiro makogi. Koro mane gima timo. Asto koro e insurance ka gin umbrella matin kendo umbrella maduong'. Koro umbrella maduong' emiluongo ni reinsurance. Mane gima timo. Kwa duoge mago ma kor lwasi nyiswa chenro bende utiyo godo kata gik motimo mapile mar kedo gi wechego ma kor lwasi, kethruok kor lwasi. Yes, kethruok mar kor lwasi en gima waneno odiochieng' kod odiochieng' kendo kuneno oro tinde ng'eny to ka koth obiro to kendo chwe makoro kendo hinyo cham. Koro gik mwatimo mwatiyo godo, watiyo gi instruments mapimo gini gi chien. Pime gi chien koro kwaseng'eyo kaka lwasi dhi chalo to wamiyo jopiny weche machon mondo ging'e kaka mbele dhi chalo, koro gitim gik ma ginyalo timo mondo gigeng' kik gini muomgi ahinya. So magi instruments mwatiyogo mainly, but ka giyudo lal to nyaka koro wang'i ni to lal ni wakonyogi nang'o, waduokogi kuma ne onego gibede nang'o. Koro wago kwan go to nikech wan kaka okumba koro wasirogi e yo makamano. Mondo wang'e gigi watiyo gi rameny moko ma dho ngere luongo ni satellite. Satellite konyo ng'eyo gima timore samoro amora e piny ka. Koro kaluwore gi kama wamenyo to wang'iyo kanyo to wang'i kaka chalo e seche duto. Kendo wanyalo ng'e gima dhi timore mbele bang' dweche 3 mabiro. En science matut. Apani kawuono kabire science adwa mana lero gik matimore. Erokamano. Erokamano. Nyiswa ni tang'a gini madhi mbele KICC kacha. Ng'at nyalo penjore ni to ang'o gini ma jogi go e mbaka. Nyiswa wang'eyo ni en weche mag lokruok kor lwasi to kaka ng'ano ma bende osebedo iye kanyo kendo isebedo e twagni. Nyiswa ni to intiere kanyo e capacity mane. Tang'o gini madhi mbele kanyo. Erokamano Lydia. Kapok aduoko penjo ni, sama na post bana osiepe mang'eny ma joluo wetena openja ni to lwasi ni en ang'o. Koro yiena kuonga ler gima lwasi en. Lwasi en climate. Alwora mar gimoro amora, mano lwasi mar gino. Koro lwasi ni olokorega. To kwang'iyo kind piny machon gi piny masani, nitie pogruok moro. An anya paro kane wadongo, piny ne ber, koth ne chwe e sa ka sa, kendo dwe mar ang'wen ka dwe mar ang'wen, koth ne chwe moluongo ni kodh dwe mar ang'wen. Tindo lokore ma samoero biro dwe mar 3, samoero biro dwe mar 6. Samoero biro mang'eny, samoero biro matin. Koro mane lokruok mwaluongo ni climate change. Gima timore e ICC en romo mar piny Afrika molos kod government mar Kenya koriwore kod riwruok mar Afrika. Ne gineno ni igni 30 mokadho
ne piny mangima oromo kamoro ni Paris moloso andike kosawache ni ogirimiti winjruok ni nyaka piny ka piny sing dhogi gima gidwa timo mondo gigeng' wach mar lokruok mar lwasi ni orum kata odog piny. Effects mage biro wacho to koro ogirimiti ni king'iye gi kako ringo Afrika ka wafwenyo ni samoro gibagowa matin. Koro ka gibagowa matin, koro wambe waneno ni kare walos nyoluorowa ni mondo wajiw korwa ma koro kwa dhi e mesa kama idiskase gigi kakipogo pesa, nitie pesa mabowuok abo lero kakipogo gi to ng'iwa gi wang' moro maber. Koro romo ni iluongo ni Conference of Parties ama COP mabiro timore ma next dhi timore Dubai dwe mar 12. Koro mana achiel kuom ikruok ma piny Afrika ikorego ma kwa dhi kacha to wambe wabede gi duol. Mane gima timore ka. To e ikruogni gima timore gi lokruok mar kor lwasi ni wafwenyo ni piny lokore rabuor. Piny kuma ralum odhi ka gima obet rabuor. Koro agenda ni ka ariyo. Ere kaka wadwa loko Afrika owe bet rabuor odhi obed maralum. Te loko Afrika maralum ni ok en loke tu, pesa nyaka bede. Koro mondo gini otimre maber, watemo dhiro ni to pesa onego ket ama waket pesa tenge madhi tayo weche akinagi. Otherwise, governments ok bi miyo gini dhir moromo. Koro magi achiel kuom gik mwatimo, agenda gin ariyo mainly. Aterie mano mane wacho ni